Bad migawo mar piny owacho mochung' ne arita e nam mong'ere kaka Kenya Coast Guard Service obedo e winjruok mar tiyo kamoro achiel kod riwruok mar jolupo ma bende ong'ere kaka Beach Management Unit e kaunti ma Migori e jiwo arita e nam Lolwe. George Juma miwa ler. Winjruok mar tiyo kamoro achiel e kind Kenya Coast Guard Service kaachiel kod tend jolupo e kaunti ma Migori mar jiwo arita e nam Lolwe obiro e kinde ma jolupo osebedo ka koro ywago rochruok mag arita e nam Lolwe. Jolupo osebedo ka ywago sand mawuok kuom apisas mag arita kwe mawuok e piny ma Tanzania kaachiel kod Uganda. Ka jowa odhi lupo e nam to gige go ok gik chopi nikech samoro rech ma giseyudo jo Uganda kata Tanzania mayo gi ma gichop giduog nono kata yiethwa be imako madhi kuro machopi gowa pesa fine pesa mang'eny e kiyud yieyi koa Uganda kata Tanzania. Kaber to walos osiep mondo mi wati kanyakla ma ka gik maricho nikech most of them biro kuomo kaka jolupo nikech ok wa comply. To gisenyisowa ni nyaka watim compliance mondo mi tijwa obed mayot e kindwa kodgi. E winjruok ni mar tiyo kamoro achiel e kind Kenya Coast Guard Service kod tend jolupo e kaunti ma Migori bende koro geto duoko piny thoge mosebedo kawuok e nam Lolwe. Waseketo chik ma jalupo ka jalupo dhi nam gi life saving jacket nikech mano konyowa nyaka e geng'o thoe. But ka watimo training to iyudo ni kata kaka warwako life jacket opogore kaka onego bed ni irwake. Koro nye osenyiswa kendo nyiswa kabisa ma life jacket nyalo konyo kata ji adek. Bad migawo mar piny owacho mochung' ne arita e nam Lolwe mong'ere kaka Kenya Coast Guard Service puonjo jolupo kaka ginyalo geng'o midhieche majukogi e nam Lolwe ma oting'o thoge. We are here like brothers. We are here to help them. They are our employers. We need to serve them as Coast Guard. So that's basically what, that's why we bring this sport. You can see the people, the way are cheering, the way are playing together. Chon chien kacha jowa kano winjo nying mar Coast Guard ne giringo matek kabisa kendo jomoko ne nyalo nyumore kata e pi matho to sani giyudo ka kare Coast Guard ok en gima lich en mana dhano adhana kaka wan omiyo giloso osiep marwa kodgi. Inland Squadron Commander Lieutenant Mwandungo Mwinyi matiyo kod Kenya Coast Guard wan gi geto tiego maromo atamalo 90 mag jolupo e nam Lolwe e weche mag arita e nam Lolwe. So this is aimed at training around 90% of the whole fishers that we have in Lake Victoria. But as you know, we cannot call all the fishers at one time and train them. So what we do, we are training them in clusters. Jolupo ka otele kod jakom margi e kaunti ma Migori Mark Maloba wane gisechako yudo tiegruok kaka ginyalo tiyo kod jaket mong'ere kaka life saving jacket e kinde ma giyudo masira e nam Lolwe mondo gikony e geng'o thoge. Kopogore gi tiegruok gisekelo opoklo mar sime kata phone covers manigi molos e rang'iny maber manyalo geng'o pi kik donj e sime kendo simbino kata poni masira oneno tinyalo timo godo tudruok ma jok mantie rescue team ng'e kuma intiere. Jolupo e kaunti ma Migori bende dwaro mondo koro kambi mar jo Kenya Coast Guard Service bende koro oger e kaunti ma Migori mondo gibed kod yot e yudo kony kawuok kuom Kenya Coast Guard Service. Ne waseyie ni mondo Coast Guard obed sori ka mondo mi wabed machiegni kodgi to still nikech pod wan gi pek e dier nam wadwaro ni kaber kabisa to camp oketi Migingo mar jo Coast Guard mondo zuia Waganda kod wa Tanzania matamo jolupo magwa yudo haki margi e sama gidhi menyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.